Koregi muoch mar tuo mar nyaldiema e giko mar dwe mar 9 higani e alwora mar Transmara, bad migawo mar thieth ma kaunti ma Narok komakore kod Kenya Red Cross Society olando mar chako chiwo chanjo kawuono mar geng'o landruok mar tuono. Kanoloso e boma ma Kilgoris, Samuel Misoi ma en apisa maduong' mar thieth e kar thieth maduong' mar Kilgoris Level 4 owacho ni laktache mapile kod nyamrerwa dhi wuotho dhot ka dhot ka gichiwo chanjo ne nyithindo ma johiga achiel kadhi nyime kod jok madongo bende. Wach mane osilwedo kod Soila Sankale ma en apisa mar Red Cross e kaunti ma Narok manowacho ni chenro ma kamano dhi kawo ndalo 10 kendo idhi time nono maonge chudo, kokwayo jodak makono mondo rit maber ler mar alwora kaka yo mar geng'o landruok nyaldiema. Kutoka house to house wakitembea na wale tunawaita CHPs kuchanja nyumba hadi nyumba nyingine, na tunaomba watu wa Transmara West, hizo wards mbili, Shangoi na Kilgoris Central, wajitokeze na wahakikishe ya kwamba wamepata chanjo ndio tusuie hili changa la kipindupindu. Chanjo hii itakuwa inafanyika katika siku 10 zijazo na ni exercise ambayo inaendelea kwa dharura, kwa sababu tunasema iwapo kwa hii chanjo si dawa ya kuponya, tunasema ni kizuizi, na kizuizi ambacho kitaweza kukusaidia kwa miezi ingine 6 inayokuja. Katika hiyo miezi 6 tunang'ang'ana na yale mambo mengine, tukisema kwamba katika nyumba yako mwenyewe wewe kuwa msafi, kula chakula safi, angazia kwamba mazingira yako yote ni masafi.